Ports Authority no dhi nyime gi duoko maber e lig maduong' mar wakeyini tuke mag okapu bang' loyo tim mar Africa Nazarene University points 76 kuom 45 e alap ma Nyayo Gymnasium. Anu nochako tugo maber kendo loyo kwota mokwongo points 16 kuom 14 kapok tim mar KPA loyo gi e kwota mar 2 points 17 kuom 10 ka tugo no dhi e yweyo ka KPA ni nyime gi points 5. Kwota mar adek nobedo mayot ne KPA bang' loyo kwota no points 24 kuom 8 kapok gitieko tich e kwota mogik points 21 kuom 11. E tugo machielo tim mar Zitex Sparks noloyo tim mar Strathmore Swords points 53 kuom 48. Their finishing has been poor. Their mentality during approach of the game has been poor. Today they are not afraid of the game. They handled it confidently, and that's why actually today everything went at least good on their side, despite the fact that they lost the game. But today's game was better. My principal are, working, and I can see they're following the philosophies, and we're playing together as a team. It's built a lot of teamwork, it brings a lot of togetherness. So as a team, I'm happy as a coach. We're implementing the things we're doing on our training. Bas wadhi yumoro machuok duogo to chako go mbaka gi wendo modhi almosedonjo studio ka Honorable